Machiegni paw tuke jaloch higa mokalo Dr. Aggrey St. Anthony mawuok Homaro Kaka achiel gi Kaya Tiwi ong'ado otiko mar nus fainol e tuke hockey e piem mar sikunde sekondar madhi nyime boma ma Eldoret County ma Uasin Gishu. James Opondo nigi ler mathoth. E odiechieng' mar adek mag tuke sikunde sekondar, tim sekondar ma St. Anthony omako thuolo mokwongo e pool A e tuke mag hockey kidieny mar yowuoyi bang' loyo Maseno gonda 5-0 e tukgi mogik mar pool. St. Anthony nong'ado tiko maonge tugo moramora mane ologie ka sikund sekondar ma Meru notieke thuolo mar ariyo. We now have another difficult match tomorrow, a semi-final match. That's what our eyes are set on, the semi-final match. And I wouldn't say it's an easy sailing throughout, because once we play the semi-final, then we can plan for the final. But right now, our focus is on the semi-final match, which I know is another tough match ahead for us. E tuke mag nus finals mibago odiochieng' makiny kidieny mar hockey, St. Anthony biro rakore gi Mangu ka Misingu biro tugo gi Meru School e kidieny mar yowuoyi. E tugo mar nyiri, Nyamira Girls biro tugo gi AIC Nyayo ka Tigoi biro choro loya gi St. Joseph's. E tuke mag okapu e kinde yowuoyi, Dagoreti mano mako thuolo mokwongo e pool A biro rakore gi Dr. Aggrey mawuok Adhowadh Nam Chumbi ka Laser Hill ma bende notieke thuolo mokwongo e pool B biro rakore gi tim mar Lukenya. Ne ane national championship tadojo jo Ramogi, jo Thurwa, jo Giricho, gichamo pesa, gichodo timwa, gikedo joma notieko skul chon, ikedo gi team mondo giplay kodwa. Bang' bedo maonge gi sir kuom higni ariyo mokalo nikech midhusi mar corona, tukegi koro oyudo fuong'ruok bang' kambi mar Brookside chiwo omenda mar $14.5 mabiro konyo bago tukegi, kendo gisingo ni gibiro dhi nyime gi chiwo sir higa mabiro. Ma en wach ma wan kaka Brookside eri morowa, nikech tagline maro wacho ni ber ne ji duto. Sama nyithiwa timo practice ka kendo ging'eyo ni kata mane basketball, kata mane ng'wech, kata mane rugby en gi talanta moro. Koro wa provide that platform mondo talanta ne ni chieng' moro bed manyalo konye. Tuke mag grube ma opogore e tuke mag sikunde sekondar orumo odiechieng' ma kawuono ka timbe magin joloche higa mokalo e kidienje mopogore bende ong'ado tiko mar donjo e nus finals mitugo odiechieng' makiny. James Opondo, Ramogi TV, Eldoret, Uasin Gishu County. Erokamano James Opondo.